Kani e bup jodongo. Ma ineno ma serious ni mano e bup jodongo. Winjuru kamano. Pap tiyo gi momuogo bwana kawuono adwa na introduce gi gimiluongo ni tap tap. Makati neno kawuono abiro gi nyako ma jaber kama. Adwa luongo ni gimiluongo ni tap. Mokwongo tap kowuoyo jo Kenya wuoyo tap marach. Pimnegi kaka jo Kenya ne wuoyo tap. Jodongo, jo Kenya to wuoyo thapki marach, sana sana mine. Sani kuon wang'e kendo ne wach thapki. Inyalo yudo ka miyo odhi ng'iyo thapki to kuon wang'e kendo. Wach marach sana. Wach marach sana. Onyalo ng'iyo pime pime pime. Wapimnegi. An chieng' moro wanyisi. Eh? Gimomiyo an wach thapki ok adwar e Kenya. Kata obedo ni ober, thapki to gima ber. But thapki nomiyo ago din. Iwinjo gi? Ndalogo ne pok anyombo, but sani to tinde abedo jaduong' ati. Chon mana kijana, ji ne wuoyo thapki. Nahero wach thapki. Chieng' moro adhi wach thapki gotieno miyo nating'o dhako ogo ng'ato gi sufuria ma sufuria bang' konoruko sufuria nating'o dhako mondo atere welding. Welding noti gi roda 2200 mondo mi losne. Mano gima nomiyo. Nyithindo ka kijende unu nyawuoth thapki. Wanere uru next time akelonu gik mabiro timo ka sa thapki oromo.